Kwago kwano nikech nwaneno ni onego bed ni gimiyowa bilion 2.5 dola. To ne giwacho ni e iye kanyo gin gidhi golo mana bilion 1.7 dola to Kenya dhi golo milion 850 dola. Eh, ema akwano Pesa ni cha. dhi a kanye? Koro pesa ni Ma midwaro kuomwa ni margi to kuma gidhi golo koro gin ema pesa ging'eyo. Marwa ni modhi ago. Bas, koro pesa marwa ni marwa ni dhi a kuomwa wan jo Kenya. Nitie pesa ma nyaka koro wachiw koa taxes ma parliament nyaka keti, to bende nitie pesa ma jopiny nyaka gol ma mano to wadhi golo through SHA iluongo ni Social Health Authority. Koro onge gimoro amora mwadhi medo, onge gimoro amora mwadhi kwayo ng'ato mopogre gi gima nitie sani, onge gimoro amora mwadhi nyisi ni oh ing'e ni koro nyocha wadhi Amerika koro tim kama hapana. Gima wadhi nyiso ji e Kenya ka e ni donji e okumba mar thieth miluongo ni SHA. Kisedonjo e okumba mar thieth miluongo ni SHA to chul kari monego bed ni ichulo. To kopo ni ok inyal to wabo biro mondo wane ni adier ng'ani ok nyal to wabo chulone. Kanye mwabo gole pesa mwamedo go koni. To winjruok maru ni en mar higni 5.